expect an overhaul in our diplomatic representation? Again, in lokruok midhi tim mapiyo mondo Kenya koro strategically Kenya bed kama ong'eyo ni interest marwa nyaka bed champion gi jogi to jogi be nyaka bed jok motiegore kendo mane gi lony. Be waneno ka nitiere lokruok midhi tim e mbetre mar piny Kenya pinje maoko mondo chakrie weche gi koso en na gima wacho ni pi osepukore. Ok apar nitie gima kata an ka bed achiwo advice ok apar ni mano gima agent. Ok en agent. Yeah, nikech king'iye mana kaka okang' wacho kochopo diplomacy ok en na positions mar AU kende. Diplomacy okawo gik mang'eny kendo nitie kata pinje moko maoko ma outside of AUC wan gi East African Community kae wan gi those peace and security things wan gi investments wan gi China Africa relations and so on. To gima duong' mawacho en ni jombetre maoro oko onego bed ni gin jok mawinjo diplomacy go matut kibeda josiasa makawaida waseno ka josiasa mimi olemo gi okango ini josiasa Prof Omenya ung'eyo josiasa ma samoro ng'ato ne ogo campaign gi jotelo moyudo loch kata ne osiep jatelo manitiere telo tiwacho ni wuoi wadwa nikech nyi chung koda motegno to in samoro we aori e dala ni idhi chung na kacha sami chung ne kacha in idhi nikech you are an appointee of the government appointee of the president ma ok idhi nigi interest mar piny kaka Kenya wacho ni anora mondo dhi chung ne jopiny ini paro ni koro idhi wuoye dhi chung e lo president gra serikal ma ok ne ka en gima samoro nyalo miyo kata mana gimi wacho ni tudruok makare giketo piny Kenya obed gi piny moro manyalo influence kata mana block mar EAC mo wacho ni bedo matek anyalo mi example mar Amina kendo kodwogo Amina. Yes. Iyudo ka Amina ne diplomat Amina nyalo telo nwa e African Union. To sani kwa penjre ni to kwa ng'iyo diplomats duto ma wan go e Kenya kae mane monyalo tere UN for example kantie leadership mar UN mane monyalo tere African Union kae mane monyalo tere ngeni majority okochuno ni mondo donje diplomasia kanyo nyakibed na professional diplomat to nego bed ga healthy mix nikech gima timre in most of these things kata Raila nyaka mi a lot of credit nikech he was a diplomat in his own right to king'iyo Djibouti ni ngani has been minister for foreign affairs forever being minister for foreign affairs in international speak these are the ministers who actually prepare everything on behalf of presidents and they're the ministers who, in case the president no kobiro, they're the ones who represent the president. A seasoned minister for foreign affairs will already be having personal networks with almost all presidents because that's the nature of their work. Maingeni is capital, we should be building on. Mwangeni are one senior diplomats wa. Mwangega Kenya kata kani oringo ene siasa katango wangeni ngani manga koka usimbe. He'll be able to talk to almost all presidents on earth without an introduction. And he can be able to actually talk with all these other diplomats at his own level. To my own concern, and we are not getting enough of those seasoned people. We had Ouko, we had Dr. Bonaya, then seasoned. They had been there for a long time as Minister of Foreign Affairs. Yes. Kalonzo almost tried. But then now also these are things we must think of in terms of change of government and also just in terms of our own international diplomats who are representing us in this country. Professor Koro Kizungu aliroka kefunda machien. Chomo kamoro ma samudwa ngat manigi network manyalo golo lwenygi to ok oyud ngato. Uyudo ngat manigi rieko in one place lakini kochopo siasa mar diplomasia no to onge. Okay. Yeah.